chik loso chik Kenya kae oken a one off process. Oken process matimre dichiel. En tiere kidieny. Nitiere first reading ma committees mobedo delegated man gi powers mar loso chik no dhi bet piny as a committee gisome first reading. After first reading onego beni gidhok manyo pach jopiny gitimo public participation mondo ji okel recommendations kadhi e second reading ginyalo bedo gi amendments ma gigolo gik maricho kata ginyalo medo gimoro iye kaka nyendo. Kosedhi kadhi second reading to dhi e third reading no ema koro e final stage kanye ma kokadhe to koro itere ne ker mar piny mondo kete koke. Ker mar piny bende nigi powers mage ma chik omiye ni koneno ka bill momiye chik mokadho no ok ber gi pache koro legi advisors mage ka advice mimiye to nyalo tamre keto koke e chik no endo then ondiko recommendation ondiko reservations mage ni atamra okanya keto koka gol ka gol rupende weche makama e chikni kata chikni mondo mi timo ngono obed withdrawn in totality. Mane gimnotimre kata gi finance bill mana jo youth Gen Z so they protest nation and protest ma chik ma finance bill no president no kete koke koro gino oken a one of thing en a process loso chik en process jo piny kami thuolo mondo mi ogol pachgi e wi chik midwa losi. Courts osewacho several times ni public participation en gima is very key. Iyudo ka chike mang'eny ma osebedo kadhi e parliament courts wito oko nikech ok otim proper public participation. Koro jo piny kami thuolo mondo mi chiw pachgi e chik ma sirikal dwa keto mondo oritgi. Koro mano mar achiel. Mar ariyo Cleophas, king'iyo bill ma koro okedo kani nitiere koro chik ma sirikal noketi mani church leaders, religious leaders nyaka dhi e school mondo mi osom gibed jok ma pachgi liw man gi rieko mar guide oganda ma kata ka gitimo giyalo ne oganda to gibedo joma understand wach ni endi. Samo dhi e break to wacho ni bill ni en mana pages adi en gi sections 30 kende to muma nigi chapters adi turi koro ido ka jodolo moko winjo ni buk mar ngeche kende mane bill ni to gin muma